mopogore. Koro inya inyalo inyalo wacho ni mago jo Azimio emotimo kamano, to kara mano nyalo bedo kata ni opposition. To kata ei Azimio ka nitiere jomoko ma winjo gi pok obedo level ma wadwaro kaka jochama. Nikech iyudo ka jomoko gin e iye kanyo to gidhi gi kwelo, gidhi gihinyo ji, gimayo mine, koro gitimo timbe maundu. Ma mano ok owinjore. Wadwaro ng'anyo ma kata an anya wuok gi wuoda kata nyara moro. Kwarwako ginene jez marwa mar ng'anyo. To wawuotho awuotha mos to wa express ourselves. Wadwaro ng'anyo kabila mana aneno Sudan ma mine nya chung' gi ginene gi bui bui mawuo ma jopiny winj. Mano e kit ng'anyo mwadwaro. Ng'anyo mihinye ji, mikwale ji, mihinye ginene kich motok nyambaga gini, mano ok ng'anyo mwadwaro. Bende iparo ni ng'anyo machal kaka miwacho ni osebedo kata mana kanene e pinje mamoko gin ng'anyo manyalo kata mana timore e pacho kaendi? Nikech kwang'iyo kata mana Turbina, ng'anyo ma bende wasebedo godo e kinde ma osekalo, chakre kata mana mano manotim chieng' tarik 7 dwe mar 7 mano Sabasaba, kanyakla kod mano manotim odiochieng' manyoro, kata mana mosetim e kinde ma osekalo, gin mana ng'anyo ma iseyo jopiny, iseyo obila, tulo, masira, thoe, nene. Biparo ni piny Kenya nyalo bedo gi ng'anyo ma samoro inyalo ta e yo makare? Wasebedo gi ng'anyo kabilano. Wasebedo gi ng'anyo kabilano ndalo Kibaki. Wasebedo gi ng'anyo kabilano mane Boniface Mwangi gini jo organize, ma civil society organize. Wasebedo gi ng'anyo kabilano. Tanyisi kendo anuoyo kobila winja ni gin ema hie gihinyo ga ketho ng'anyo mar jopiny. Koro ing'e ni ka gikelo, nikech giketo environment moro ni ng'anyo ok nyal timre maonge tulo. Nikech gin ema gikelo tulo ka gi disperse. Gin ng'anyo ka ng'anyo. Onge ga ng'anyo ma jogo osewacho ni is legal. Ng'anyo ka ng'anyo kata kosemigi notification giwacho ga ni is illegal. To gibiro to gi disperse jopiny. To koro mano gi tear gas. Koro kanyo kelo tulo gi confusion mang'eny to ji chako hinyruok. Koro kanyo anto pod an gi ambition ni wanya timo mano. Ka a wabedo peaceful, wa organize ourselves maber. Aparo ni nikech sani nyaka sani kwaneno kata mana joma osetho kaluwore kod ng'anyo maket kod ma ji 8 no.